an ka ang'iye to en pesa mana ma enhance our role as oversight. Which one onego bed watimo oversight. To the counties are big. In some areas, the counties are very, very, very big, and you are supposed to do oversight, the second level oversight, because the first primary oversight, onego timgi the county assembly representative, to the second level and one youth senate. And also, our role is also to fight for the counties to get more resources to themselves. And those resources, we must see that those resources are used effectively in the service, on delivery of services to the people. Koro mondo mi watim kama, we wakonyre gi our own vehicles. We use our own resources. Kidhie certain corners of your county ma ok inyal duogo dalani kumidakie. Koro tin koda gi staff magi mabende konyi ma when you move, or when you want your staff to do some function or to find out for you what is happening in certain projects in certain areas within your county. You can't do it from your pocket. So you need it to make the senators more effective in performing their roles. It is enhancing what is there, because currently, as it is, senators use their own resources to do some of this work. Kata bed mani paro ni okale kaka udware no. Podok odhi tiyo e bunge masani, odhi tiyo e bunge mabiro higa mar 2027. Ini sitiyo maonge oversight fund nigi. Kurere tiende. Dong ini sitiyo kura ngomi joma biro bangi kuro dware. I'm not as effective as I should be. Yes, mana momiyo wadware. Mondo jogo bed more effective than we are. Yeah, so anan mane gi umi aparo ni kata ka wan ok enjoy to let the next Senate be more effective than we are. Yeah. King'iyo kaka un joma onego bed ni timo oversight ne counties, achiel kuom gima ji ywago maduong' mogik en mibadhi manie counties ka. Ang'a mono senators golo mibadhi na yanga to wacho ni mae gima timore. Kuso dang bed ni duol mang'eny matimo wach mar mibadhi ni kelo bende interference gi dho ngere. Yudo ka EACC nitiere ka, ODPP bende nitiere ka, koro miyo jo senators ok nyal ng'iyo counties maler ma wach ne ji ni county ma kama ok wayie weche dhi marach.